ni Dr. Zipio Koth, ma ilongo ni Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Stay tuned. Hi guys, anilunga ni Dr. Zipio Koth, ajasigana, award-winning storyteller. Totali kaboro dwe mara pagachiel abro bedo gi show milongo ni Beauty Beyond Bra Series. Koro mano wabro time Kenya National Library Services. Akwa ni mundi chop kanyo kikideki. Ka in gi nyalo donje Facebook kacha chande kata Instagram iranga Zipio Koth ibro no gik maketo kanyo ero mondi mor godo chunyi wabro keto no gimoro mora about that show. Hi guys, anilunga ni Dr. Zipio Koth, ajasigana, award-winning storyteller. Totali kaboro dwe mara pagachiel abro bedo gi show milongo ni Beauty Beyond Bra Series. Koro mano wabro time Kenya National Library Services. Akwa ni mundi chop kanyo kikideki. Ka in gi nyalo donje Facebook kacha chande kata Instagram iranga Zipio Koth ibro no gik maketo kanyo ero mondi mor godo chunyi wabro keto no gimoro mora about that show. Mana kama nanya kwa mgajwan kama mara mitira ka utuluma kende marwaki audition makawuno kagano ni choma ber kabisa kendo nkachel kod gweth maro bongo nya kalaga anya sat pologi piny mabende koro mi kinde to chakomia kenyi koro mgajwan mano chako rom audition machalo goda kamandi ka utuluma kende marwaki Chuny Onagi TV Adundo Jaluo kama bende wakalone kacha program za mopogore ka bende program amokuongo peleka pile chakre chieng' wuok tich nyaka tich adek en program bende olonga cha ni duondo nagi kama kelo kacha jotelo mopogore koro mgajwan migepe mopogore mondo miwagomba kendo watwa kodgi kalura kachiel kod migepe mabende koro gin kod krango jwang ka bende kawuono wan kachiel koda wendo mabende ni kod out kandi longo ni CPA Elvis Odhiambo Tieno bende chungne weche mag budget kod jwang kata mano mag omenda e Kisumu County mangima mara mitako tol makende marwaki mondi kete mana e Chuny Onagi TV kende sama bende koro dhi mbeko ponono din kacha kachiel koda ote mora kata mana bende watch mabende ndigo medo onwaka chote magi Chuny Onagi TV pages mago mag Facebook page, Chuny Onagi TV TikTok page, Chuny Onagi TV YouTube page. Kawuno en tarika progra uchiel dumara boro egagana proga bicho koram gejwang sa en sa dek gidaka auchiel na koram gejwang akotul makende marwaki kanyisni wachaka bed machigni kendo wachaka chenro gesani karwako kandi wendo mara mabende wangodo kandi longo ni achiel kum thuondi luo akotul makende marwaki CPA. Yes. Elvis. Engene the word CPA no nyaka wachago. Jaluo gi title. Era kamana ahinya. Ichiu nade? Achiel maber. Mokuongo wagero kamano maduong' ahinya kabisa kaka Chuny Onagi TV kuom yudo wendo machalo kodi kamande odiochieng' ma kawuono. Wagero kamano for kuom chopo. Arwakiro kamano. Akaw thuolo makende kendo mar mi mondo mi mosna janeno ni to CPA Elvis en wuod kanye kama kaka watemaga Chuny Onagi TV Adundo Jaluo gidwange ni to kawuono wuod luo mane ma wan godo to ya e gwenge mage. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya jowinjo magwa an kaka osewache nyinga en CPA Elvis Odhiambo Tieno. An wuod Seme Kolunje ma wuok Seme Sub County Kisumu County. Amor kabiro ka mondo mi watwaki wechewa mag gerruok makaluo
kendo arwako uduto kendo ageno ni wabro dwak maber. Ng'ama nigi penjo wabro dwaro kaka wadwoko. Mana kaka wachono, an atiyo e kaunti ma Kisumu, County Government of Kisumu, kaka ng'at mochung' ne loso weche mag budget. Koro wabro dhi mbele, wabro ng'eyo ni budget ni en ang'o, to mondo mi wang'e ni odhi iriembe nang'o e kaunti ma Kisumu kaendi. Erokamano. Erokamano CPA. Elvis Odhiambo Otieno, very important, CPA. Koro pile kapok wachako, nikech iluongo ni luo kitgi gi timbegi. Koro wachako ga chenro ni gi ngeche mag luo. Kendo ngere gi bende nitiyo godo ka bende ne puonjo oganda mag luo. Kawuono wan ka gi ngero moro ka. Ngero ni nogo gi dhout luo moro ka, dhout luo mo achiel ka. Nowacho ni achama yieng' ne onego suna. Achama yieng' ne onego suna. Isewinjo ngero no? Asewinje. Ngero no nyiso nang'o? Ngero ni en ngero manyiso ni kata ka wan joma nigi maybe etelo, kik wacham ahinya mamiyo kata koro imbe chamo ma imbe isudi. Nikech nitie gik moko minyalo chamo ma imbe isudogo. Koro kata kichamo to cham kiwango kishar mabaro yi. Cham mana ma reasonable. Cham matin. Cham matin to jomoko boyudi. Erokamano. Koro kwachako nyiso ni to in kaka jatelo mabende ma ochung' ne weche mag omenda kata mana weche mag budget. Awinjo kichako wacho ni wadhi nyiso japiny ni budget iloso nade, to budget en ang'o? Wanyalo chaka gi kanyo. Erokamano ahinya. Budget ma en mano dho ngere ma kanyalo wache gi dho ma dholuo ma kanyalo simplify. En karatas, en gima nyiso kaka adwa chako gi personal budget. Tieni kaka an, maybe an onego bed nang'eyo ni abro yudo pesa marom nade, adwa loso mwandu machal nade, to mwandu maseloso gi atiyo kodgi e yo mane, to gin gidonje yo mane, gin categories, an gi yore adi mamiya mwandu. Maybe an gi tich moro ndika, maybe an gi puotha moro apuro, auso giga miya ohala. Koro pesa ma yudo gi duto, ang'iyo ni pesa ma idhi yudo gi ere kaka adhi tiyo kodgi. En gima mipango mang'iso kaka idhi yudo pesa gi kaka itiyo godo e odi. Koro kaka sirikal budget tiende ni en yore ma sirikal loso godo pesa gi mipango ma giketo piny. Mipango gi iloso gi yore chike ma kaka pesa go dhi tiyo. Koro mane in simple way mane tie budget. Awinjo gima wacho kacha ni budget iloso kaluwore gi giko ma bende koro in godo mamiyi pesa. Yes. Iloso kaluwore gi ok kata ni miseyudo. Budget tiende ni ipango yudo. Mipango yudo. Ineno ni dhi yudo. Ineno ni giko dwe ni osacha dhi donjo. Giko dwe ni adhi uso alot mana pidho kacha matin. Koro pesa gi kariwo to adwa timo gi ang'o kodgi. Wacho ni ka in ng'ama odak e town, matiye town kaka wan joma tiye town, ing'iyo ni ot achulo pesa di, school fees mag nyithindo achulo pesa di, modong' miringo godo kagi kacha. Koro mano mar personal, lakini koro kwadok e sirikal to koro budget nitie kaka ipoge. Koro adwa ni ler na jopiny ni to koro sama koro watimo budget ma Kisumu County. Ang'o gin ma bende seche moko waneno kata wach ni koro wadwa loso Kisumu County, wageno yudo ma kaka utimo nade? Mokwongo budget kiloso to budget ok losa gi wich ni koro wachiwo nwa loso budget. Budget nitie gik miluongo ni dho ngere luongo ni policy documents. Nitie ratiro mag chike mano kwongo loso programs magu gi mipangilio. Mipangilio gi moko nitie ma long term, kendo ne gin ma kao time. Gin magi gini abich mondo itiek gi. Nitie moko ma short term. Koro nyaka ikwongi chak loso mpangilio. Emomiyo wan gi gimiluongo ni planning cycle. Wakwongo wa plan. Wakwongo wachoro plan ni ka sana ka koro wadwa donje sirikal kaka koro awuoye wach Kisumu County. Kane koro yier governor ne gimi iwacho ni manifesto ne en pach governor kako odwa ni otini jo Kisumu. Koro mane gima kwongo ma governor kwongo bedogo kidonjo manifesto no. Koro manifesto mar governor ni ema konyo wa loso gimi iluongo ni
County Integrated Development Plan. Tiende ni mpango mar higni 5. Mar kaka idwa riemb maendeleo mar sirikal. Tiende ni ugo kwano ni bang' higni 5 onego beni ndeche machal kama waseloso. Bang' higni 5 onego beni osiptende magwa nitie ward ka ward wasegero osiptende mwaketo yedhe waketo nyaka joma tiye mondo othiedh ji e gweng'. Koro mano mipango mar higni 5 iluonge ni County Integrated Development Plan. Mano e gima kuongo guide budget mokwongo. Koro County Integrated Development Plan ni nyaka kilose to nyaka ok walose ni watiyo gi pachwa kaka county. Nyaka wang'i nyaka mipango mag sirikal mamalo. Ke sirikal mamalo otiyo ne Kenya as a whole na Kisumu County ni e Kenya. Koro sirikal mamalo bedo ga gimoro, wan gi gimo maduong' mano plan mane sirikal mamalo loso miluongo ni Vision 2030. Tieni sirikal mano wadwaro ni Kenya bang' 2030 wachopo kama e weche mag maendeleo. Ma koro counties te ng'iyo ni kawa loso plan wa mag higni 5 gi nyaka wang'iye ni be align be odonjo gi gima sirikal mamalo dwa ni wabu achieve by 2030. Koro sirikal mamalo ni magi be higa 5 giluongo gimiluongo ni MTP4, tiende ni medium term plan. Tiende ni gimbe giloso plan gi magi dwa ni gichorgo higni 5 ka higni 5 gi. Koro wambe wan county seche moloso development maro ma higni 5 nyaka wang'i ni mag sirikal mamalo ginang'o magiketo manyalo biro korwa koni mondo mi koro kata kwa pango magwa to koro wang'ina wadhi yudo gik kama kuok e sirikal mamalo magidhi gere county ka. Koro ka waseyudo CIDP mag higni 5 ni koro waloso annual development plan. Higa ka higa wadwa ni mwapango higni 5 ni higa ka higa wadwa ni watim gina. Emomiyo waloso higa ka higa waloso gimiluongo ni annual development plan. ADPs. Koro annual development plan ema bro guide budget. Koro an kaka jalos budget abro ng'iyo plan ni. Koro abro ng'iyo plan ni department sector mar weche somo negi wacho ni gidwa gero ne nyithindo ma ECDs classrooms, gidwa keto feeding program, gidwa ni gero nyithindo kuonde mag playground. Kidhi e health wang'iyo ni jo health dwa notim cancer center Kisumu town, jo health dwa oger maternity wards, jo health dwa noger gik ma opogore. Koro plans go ema bro guide wa seche ma koro waloso budget. Apani mano pok achako wacho budget process. Pod awuoyo mana gik ma guide. Gik ma guide nikech bende wacho kacha ni samuloso budget mokwongo apani policies seche moko bero bang' higni 5 ka higni 5 to plans loss policies iloso. And then county nigi CIDP mage ma bende koro matai bang' higni 5. National government bende nigi plans mage. Koro kumada penje ni koro county government nyalo bedo gi plans mage to national government bende nigi plan mare ma seche moko gik ma county dwaro ok gik ma the national government to nade dwaro. So sama yudo gigire kaka ko mari gi timo ko mugolo kose itimo na. Koro gidwaro ga ni kapok jo wa launch CIDP maru plan marwa kapok launch onego beni wang'iyo ni ma national government cha wacho na olose nang'o magik man kuchocho em wang'iyo gi magwa ge nikech inya yudo ni samoro wadwa loso ndara moro ma kamoro kodhi kuchocho to samoro CDF dwa lose samoro national government dwa lose through rural roads or urban roads, isn't it? Koro mage ma guide wa wang'iyo ni nikech onge tendo waket resources kuma waseneno ni national government dhi tiye. Koro secho guide wa koro wacho ni kar mondo mi koro walos ndara cha wan koro walos ma nikech ma cha wasenene plan ma national government ne gidhi los. Koro mane momiyo ineno kwa link gigie but wan ga kata national government seche ma giloso margi to gi include wa giruwa ma wabidhi mo seche ma gitimo kata validation ten ma gidwa puodho giluongo wa mwabed kod gi piny. Aye wambe seche mi waloso plan marwa ni watimo gimiluongo ni public participation. Nyaka wachop kuom jopiny mondo mi wang'isi ni mage paro ma wan go kaluwore gi manifesto mane jatelo nigo unene nang'o. Koro gimbe gichiwo pachgi kwa gisechiwo pachgi jo national government ka be chak duogo mana jopiny gi gimbe jopiny gi momiyo gi paro. Koro yudo ka jopiny seche ma gichiwo paro gibro emomiyo ber ka jopiny ipuonjo nikech onego ng'e niya en ang'o ma ja county onego bene loso
gien maendeleo mage monego bed ni national government loso, nikech tije gi opogore. Pesa ma county yudo nitie limit, tije manomiye notimgo, ok dotim gimoro amora kaka jopiny dwaro. Samuloso ADPs, annual development plans mag county. Waseyudo kacha the 5-year plan mabende koro un godo, mabende koro dwano riembi. Kaeto wacho ni kapoko launch gini to nyaka ung'ini the national government budget mare wacho nang'o. Manyiso ni samudhi loso the ADP ni, annual development plan ni, useyudo ni gik ma koro serikal timore nade, timore dwaro. Koro gima da penji kende, un kaka the budget committee, timo oversight kata uwacho ni utimo public participation mondo uchop na jopiny, koso nitiere department matimo on your behalf? Koro adwa teri through budget process. Koro kaendi wan gi sirikal, county government of Kisumu wan gi 2 levels of government. Wan gi county assembly gi county executive. Tij maendeleo gi wech garruok en tij county executive. Teneni kuma governor motelo ne gi ministers gi jotije ge tek moombe wantie kaka directors. Imbe in part of the executive. I'm part of the executive and an expert executive side. Koro tij executive en mar implement maendeleo, kendo executive ema choro mpango ni, kendo gine magi loso budget to gitero ni assembly mondo mi okadhi. Assembly kose kadho to en tij executive. Atem tij gen mana ng'iyo ni be gik molos gi be gin gima jopiny dwaro, to be giluwo chik, to be gin gima dhi miyo maendeleo mar Kisumu chopo e level moro midware. Ka gineno kamano en to gikadho budget, to koro en tij executive. Koro oversight itimo ga assembly. Once seche mwaloso budget, watimo nyaka public participation. Process mora mora ineno miluongo ni policy documents, CIDP, ADP, teneni annual development plan mar higa, plan mar higni 5. Magi te nyaka timnegi, terne jopiny ma jopiny chiwe maoni margi. Kata budget kaseloso, titero ni jopiny ma jopiny neni be kaka nwaketo plan warocha be gigi oketnegi pesa, nikech budget to koro en madhi allocate pesa. Gima timo winjo ka ni the executive loso budget, to gikawo pach japiny bang' loso budget. Mok ne japiny bende nyalo kelo pache kapok olos budget. The executive lose to tero na japiny. Jo executive lose tero japiny, gomio itero na japiny kech seche manwa loso annual development plans, japiny ema nochiwo maen gik modwa notim. Koro budget ni tero, nikech budget ko jopiny osechiwo maoni, pesa ok derom. Pesa ok derom. Ma gik ma jopiny nowacho ka te. Koro awinja neka the executive ositimo ka public participation donge, ma oloso the budget maber kabisa. To gi the department mabende koro timo nu kacha public participation, mapenjo japiny no to en nang'o, mae gimodwa kelonu. Koro kubiro to chak, koro after that mukawe tutero ni assembly. Ka waseloso budget, koro process en kwa waseloso budget, to watere ni assembly. Kwase e piny ma jopiny osemi maoni ni, maoni gi. Mabe iyudo ka seche mo waseyari jopiny, to maoni mwago ir jopiny ka, nyaka wa adjust. Kech ibro yudo ka samoro, kaka for example, molo jomo yiero kaka MCS gi, yudo ka samoro, kech gimbe gin representative of jopiny. Koro samoro gimbe gikelo pach gi mag maendeleo ne executive. Koro ibro yudo ni seche moko ku tera budget ko kudhir jopiny, to yudo ka ng'ato ni mana e gweng'e mokete gik moko, to gweng' manoneno ka joko gone kura, oweno. Koro nyaka wadhir jopiny mondo mi wanen to gigie. Gin be gibala be ward nen balance. Kata ka en village, be village no projects nitie location ka location be en well distributed. Mane omiwa nyaka wadhir jopiny kwa seloso budget mondo mi ka giseneno kamano ma gimiwa maonegi, koro wabiro wa balance then watere ne assembly. Ere kama the budget gi the director mar county director mar is it development gi statistics or planning and statistics? Planning and statistics. Ere kamurome planning kaka ineno gik mang'isi kaka CIDP, ADP, mago gik ma jo planning watiyo together. Waloso gimiluongo ni ad hoc committee. Watiyo waloso team mat koro loso gigo maidon from budget side na an gi team na mati konyo jo planning weche planning. Seche mwaloso budget be nyaka wati together mondo gimbe ging'ini gik mano bedo plan gi are aligned to the budget. Gintiere budget. Koro ja planning gi jo budget tiyo together, but responsibility mar loso annual development plan en mar Directorate of Planning and Statistics.
economic planning. Economic planning. Yes. Then in kori biro ichiwo koro the budget. An Koro ichujo. An koro ka gisekelo tang'iyo ni pesa ma wan go en ma iluongo ni resource envelope. Pesa ma wan go ni koro nitie koro kadwa dhi e budget process. Budget process. Koro ateri apani mano dhi konyo. Budget process wang'eyo maber ni sirikal higane rumo 30th June every financial year. Mane end of financial year mar sirikal. Koro ka higa chakore July 1st, to wachako new financial year, new cycle. Koro budget process chakore, planning and budget chakore dwe mar 7 seche go wachako loso planning mar the next year o kata mar higa mwadonje no. En wadonjo wachaka dwe mar 7 ni to wachako kaka koro sani wane 2025 dong. Budget masani wachako loso planning madhi mbele makata ni winjo public participation madhi mbele Kisumu ka waloso plan ma 2026-2027 tena ni wan wasero ko man waselos mae waselos mamiyo koro nyakoti sirikal ok nyati maonge budget koro nyaka chak lose chon. Koro kaka mo waloso sani ma 2026-2027 ni wachako gi loso ADP, annual development plan. Ma chik dwaro ni by tarik 1 September en ready otere assembly. Aye dwe mar 8 no tarik 30 mar 8 minister mar finance mar county ndiko gimiluongo ni chike midwa los godo budget mar higa mabiro. Iluongo ni guidelines or budget circular. Teni ongiso migepe mag sirikal kaka idwa los budget mar higa mabiro. Koro mane machako ga process mar budget. Kosendiko circular modhi ne department no. To wan kaka jo budget wachako ng'iyo policy documents gi wachako ng'iyo mokwongo gi wachako go wa review budget ma previous year gimiluongo ni county budget review and outlook paper. Tenene wang'iyo ni higa mokalo gik mano wacho ni wadwa timo ben watimo gite be pesa mano wacho ni wadhi yudo ben wayudo te to mano rem gi to ang'o miyo nok gichopo te. Ai maendeleo mano waketo projects ni wadwa loso ndara wadwa loso ang'o wadwa kunyo pige wadwa keto street lights kata high mast floodlights ben watieko gite. Koro kanyo bro joni moko nitie mano chaki to kotieki moko to nitie mano tieki to nitie moko be mano ko chak atol luore gi weche moko mag kata procurement ido ka samoro ni lando gino to onge ng'awo bid koro miyo gik moko ok timrega. Koro mane first thing wachako go wa review budget mokalo wang'iyo ni be gima wapango time budget mokalo cha ben watime kwaseloso mano ene makoro dhi guide wani moka ka ok notim koro nego be ni wa incorporate gi budget mwaloso manyie. Then outlook teneni September kaendi budget review and outlook paper ni en manyako ng'ichwa ni kaka budget manyalo cha dhi chako bedo kaka chal nikech wadhi ng'iyo ni pesa mwayudo ga higa ka higa en gama gima nyalo miyo medre kata ko medre is 1 2 3 dong kata ka national government omedowa pok marwa mamalo wabro wacho ni pok mar mamalo wang'i dhi medore. Ka waneno ni maybe wang'ni waketo yore mang'eny mag choko osuru kiwan kaendi watemo diyo kuonde ma ji mawago matin wawacho ni pesa wadhi medore kama. Koro waloso outlook miluongo ni county budget review and outlook paper. Koro mane ma the first thing ma guide kaka budget mabiro bet. Kwase kanyo to wachako gimiluongo ni sector working group. Teni wariwo migepe wabedo kamoro e forum achiel to wariwo migepe chako work kechido ka nitie migepe moko man gi tije madwa chalore. Kaka for example kiloso ndara nyaka ing'ini ibro keto nyaka taya bedie. Kiloso koro magere iluongo ni they are sectors mantie one group koro wa cluster gi waketo gi e sectors go to ji luoyo kanyo ko wasetieko to koro wadhi bedo gi kanye sectors go ema bro kelonwa reports magiloso kelonwa gimiluongo ni priorities. Teni onego watim wachagi magi kaluwore gi pesa mwang'eni wan go magi gik mwa priorities to priorities gi be nyaka wa align to the governor manifesto CIDP gi any other emerging issue communication circulars moko wuok e national government ni maybe nitie kaka mane wan gi covid ka koro yudo ka pesa itero weche mag covid. Koro bank wase bedo circular ka ben mana executive kende ma deal gi mago te gigite assembly onge magi kwase timo circular mo wase chako sector working group makoro migepe mag sirikal mag executive lalore weche mag kaka gidwalo loso budget. Then koromo January mabiro wabedo gi sector working group report. Koro report ni ema konyo e gimiluongo ni
dho sirkal mamol iluongo ni budget policy statement. Ni en mokwongo ng'iyowa ni magi priorities ma wan go, magi gik monego bed ni wakwongo allocate funds to, to magi be sailing, magi pesa ma limit. Then county ka waluongo ni county fiscal strategic paper, mano onego los ga dwe mar 1-2. Tiende ni en summary ma budget monego bedi, en mokwongo inform ni mae kaka budget dhi bet. Koro county fiscal strategic paper ni en be momiyo department ka department pok mare, sailings, departmental sailings. Tiende ni health wami 2 billion mane mulos godo budget, ulos go gik mudwa dhi timo. Education wami 800 million, finance wami kama. Koro county fiscal strategic paper miloso ga dwe mar 2 higa ka higa ni en mo dictate kaka department dhi loso budget, nikech imiyo gi kiwango margi mok ginya kadho. Billion 2 ni maru kikukadhi. Wane mwa suggest as county treasury. Koro ka department semi kamano, koro department chako, koro ineno county fiscal strategic paper ni be nyaka tere assembly. Majo assembly dhibitisha dwe mar 2. Ka gidhibitisha en mani sheria wacho ni ya ok ginyal wilo more than 1%. Gimwatero neno. Koro gidhi gikagua, ginyalo mana change to the tune of 1% to omigi 2 weeks mondo omigi kadhe gino. Kok gidibet mok time no kadho. Mano ka chik, mano okay, chik matayo mano mana chik ma is it chik mar nationwide koso mana ma Kisumu county? Nationwide. Iluongo en gi one chike matayo ate counties tegi national government iluongo ni PFM Act, Public Finance Management Act. Teni en chik mane oseketi ni en motayo weche mag pesa Kenya ka mzima. Right, wambi wan gi miluongo ni County Government Act. Mago be nitie. Koro chike ge ma guide we manyiso ni koro mo kwa seloso budget policy statement mo wan county iluongo ni county fiscal strategic paper. Tiende ni en summary manyiso kaka budget debate. Kwa selose sheria dwaro ni by 28th of every year of 28th February watere ni assembly. Assembly imiyo 2 weeks by 14th March onego bed ni gisekadho sheria no. To ma nyaka gikadhe nikech chik wacho ni ko gikadhe to koro bedo automatic. Ginyalo mana 1%. Manyiso ni the executives like dictate. Ko gikadhe kata ne ok discuss to gino bedo automatically low. Koro mane goro mabi guide wa loso budget. Koro kwase kanyo to departments imiyo pok mage. Koro kose mi departments pok mage dwe mar 2 ka. Koro departments chako loso gi break down budget man. To nyaka gimbe seche ma gi break down budget gi to nyaka gibed guided by plan manolos cha annual development plan. Ging'iyo ni department wa waketo ni wadwa timango. Ma ok onego bed ni gikelo gi projects ma is outside plan mane giseketo ka. Iwinjo kamano? Awinjo. Koro departments loso budget in 3 ways. Nitie budget mar employees ma gichulo go ji tich osara. Nitie budget mar maendeleo. Gintie budget mar iluongo ni maintenance, operation and maintenance. Tenen ma errands minyalo transport, printing and stationery, chulo electricity, chulo insurance mag jotich gi nyiewo geche manyien, mago iluongo ni operation and maintenance. Gino gin development budget. Koro wan mana ka gi employees maendeleo gi maintenance budget operations. Yes. Koro departments gibedo guided nikech sheria moro wacho ni 30% of pesa momigi no onego bed ni gikete development. Oginya keto matine manero. 30% must be dedicated to development projects. Koro omigi up to around koro dwe mar 3 mondo gilos budget gi department ka department. Koro ka giseloso to gisubmit a county treasury e officer mar Directorate of Budget. Koro antija en mar nono budget mo department ka department be bo conform to sheria mo onego bed notiyogo. Bo koso kadho selling mano miecha mitako keto gik moko mar not kata gik mas not supporting manifesto mar governor kata gik moko maonge EDP. Koro mane tijwa kaka jo budget one gi jok molonye no budget, fiscal analyst, economist, gi finance officers, gi accountants man nono. Kagi se nono to watero gigi public participation kendo.
wa consolidate wariwo mag departments te nyaka mag kata all departments nyaka mar assembly nyaka budget assembly wane moya giloso to gikelo wane mo consolidate kendo une mo puodho en one government wane mo puodho kwa tero negi koro kose kagisekelo mo kine kwa mwaseriwo kamano to watere public participation ma en timorega between 16th of March to around mid April. Public participation itero ne jopiny mwudhie ward inyatime ward inyatime village kari inyatime sub county koro make sure no time wards duto te wat ketere kuma chiegni gi jopiny mondo jopiny mang'eny ochope okel pachgi nikech wacho ni wadwa time Kisumu kaendi jomoko injido ka jo Kisumu kende mabiro bire joma nitie kaka Seme Nyakach Muhoroni koro kadwa ni let na maber sama koro timo public participation ok time into specific places but utemo mondo time in different wards mondo chop ne japiny yes watime jopiny moko kae makama bende koro ywak wuoke ga ne wan kata public participation ok timnwa ilosa timiwa kendo gima watimo ga maber ni seche modo dhi public participation sheria chik wacho ni nyaka walande gazette na kulande to print media yani gazette ariyo mopuodhi iglande chon prior a week or 2 weeks before seche monego timre chak nyaka wadhi radio station ma local ma vernaculars ma jopiny awinjo be nyaka walandi kaka koro wan Kaluoka wadhi radio station mag joluogi to wang'isogi ni wadhi timo gima kama chieng' ma kama orwaku kama to chieng'no kochopo to jowa wuok e office gi buge kata buge gi oro chon seche moko be gigo wakete website ma japiny moro amora manya access neno chon kose neno to biro penjo ka seche mwadhi e forum no gik modwa no penji modwa no walerne yes japiny koro en nyisa gima the plans ma county nigo but en ok nyal chenjo gimoro amora plans no naseng seche ga ni plans gine magikelo koro budget to koro bing ni pesa gik ok wanya timo te koro wa prioritize seche ma prioritize ni wan gi department ka department ng'iyo ni the other time ne watero pi e location makocha koro ward ni location makoni kata jogi bedwa pi moro because pesa tin we water pi koma onge gi pi makoro ni stage ni at this level makoro waji is like one of the second phase makoro timo public participation and itende ni wadhi nyiso japiny gik makoro wakelo ne ni kata kaka nu recommend mai gi mwadhi kelo magi nke seche magi recommend ka wang'iso ni prioritize ni kuom gik moko apargi ere muneno ni nyalo chak go kata kaluwore gi pesa manya yudore to giwacho ni man number 1 man number 2 up to number 5 mano priority koro wambe seche mwadhi loso ni nyaido kata ni those priority mag up to number 5 but we cannot do all of them in one ward koro watemo ng'iyo ni ward ni ne wasetimo ward within one ward ne waseloso ndara koro ne wadwele pi kata wache mag health yes koro mane prioritization madhi mbele kanyero at this juncture pesa poko wuok e national treasury pesa poko wuok pod iloso budget pesa ma sani mawuok madhi mbele en mar current financial year ma budget en oselosi koro en obedo implemented sani waloso sama otimo ma budget ma 2026 maiga mabiro kucho ma endi ne waseloso embe ne waloso luo mana the same procedures but onge kaka iganya chakore ka budget pokolos koro walose prior kaka makoro financial year ma 2025-2026 ni budget en waseloso ma assembly no se approve before 30th June mokalo cha koro budget nitie manoseloso maringo sani koro ana we budget makendo tija budget gi ja planning en okoyuega en wan joma paro mbele wan wang'iyo ni mbele ere wachako ng'iyo ni budget ma mbele biro bedo na erokamano yena moda penji ni to wawuok kata last year manotimo last year cha ne un gi budget mabende apane no seloso musitimo public participation okaw ginotere assembly lots of ADPs and all that mabende koro no sekalo at what juncture mabende koro unbe gi figure mabende county government ma Kisumu osegolo to present ne the national government koro the treasury miyo pesa any budget mugolo cha udo exactly kiwango mudo no kose the national government nyalo miyo matin kose nyalo miyo ere kaka biro koro after kisa loso budget gine no seche mwaloso budget ni
Well, also budget kwa ngenya kagimwa the national government. Ingeni wa kunga nitie gimada yaeleza. A resource envelope pesa mabro donjo ne county. Wangi kaka county wangi ma wachoko kiwan mwalungo ni own source revenue. Mwachoko usuru moko mwena no kwa choko jo ohala makisumugi. Wangi pesa milungo ni ya equitable share. Equitable share ni en pesa ma sheria wacho ni uwoke serikal mamalo. Ma yani gima control ni kara. Country Allocation of Revenue Act minjo ka wabunge yuarego kata senator cha. Koro seche majo national government loso budget gi magimbe gitero budget policy statement margi gise already temo ngisuwa pesa magibro oro ne die county. To pesa ni seche moko ingeni yuarok bebedo ge bunge kanyo mido ka samoro mede wa penjane ka the national government nation situation nyisini bana mage pesa modhi miyo uwe county like nitire room abe wacho ni 15% of the total revenue collection emadhi e county. At this time mabende koro ginyis no dhimi and is it ni en pesa maromre if all these 47 counties ko say tie kiwango memiyo ngato ka ngato nitie formula mitiyogo ilo revenue allocation formula ratios mitiyogo nitie factors mingiyo population ingiyo geographical background nitie gik mingiyo koro pesa ma index koro mimiyo Kisumu county oknyaromo gi Masiaya kendo kata mimiyo Kakamega county okroma Kisumu Kakamega population na mare ni malo. Nairobi county oknyaro nikech Nairobi nigi so many services monego offer. Koro mano be formula magitiyogo. Koro pesa kumiji marom. Koro na wacho ni seche mwaloso budget nitie pesa mwange nitie partners donors conditional grants national government nitie donors moko partners moko makonyogi kaka World Bank support government. Koro nitie pesa madhiro but gibedo channel to county. Koro gini luongo ni condition tiende ni gin omiwa mondo watim go tije mo omiwa instruction mage manyaka watim. Tije mage na mage puodho. Conditional grant yani nitie condition. Gipuodho ni magie kaka koro KSEP. Gidwa ni giger nini iluongo ni kunde slums, derni upgrading slums. Tiende ni kanye manyaka watere pesa no. Okwanya divert. KDSP gidwa ni gideal gi weche moko kaka mag enhance financial management mag county. Strictly mane mwatere. Koro pesa daneda konyo health. Koro nitie conditional grants be mwayudo from national government but gin gidhie specific gik mopange ni nyaka magoido on top of the budget manu on top of ma ipogo jicha moro ma 15% mi wacho cha. Koro CPLVs manyiso ni budget muloso ni koro en omenda mabende un godo sure muaseloso ipenjo gimoro ni sanie ne oselos budget ma assembly no sekalo ma koro ne penjo mwarito ni penje kanyo ni Kisumu county budget mo los ni bege sechako yudo pesa koso podi mana pe ne penjo manya ma ada di penjo but gombo na ne ya once can we say kata mabende uloso ni unge pesa mabire county ma pesa makoro de serikali wacho ni dhi chiwo cha ochiwe te koro pesa ni kaka biro kaka koro oneno sekadho ma ai koro sani walungo gimiluongo ni ya pesa kaka distribution kaka iluongo ni kaka pesa ni biro yani gimana kumbapenyo kania sama serikali wacho ni wadhi miyo kata let's say Kisumu 8 billion ipoge monthly. Do they give it all that 8 billion? Yes. Sheria wacho ni kose bedo passed gi Senate kata Parliament osekadhe ni gimilongo ni County Allocation of Revenue Act tene osekadhe mana kaka en obiro kamano ero tene koro biro ipoge dwe ka dwe. Koro ipoge dwe ka dwe. Iluongo ni disbursement schedule tene ni koro imiyo pesa ni for one full okay and one full but imiyo uge dwe ka dwe. Dwe ka dwe. Koro yudo ka gimatimorega ni serikal mamalo nyalo be delay kapok oyudo pesa. Koro yudo ka kata dweche adek osekalo kapok gioro ne counties. But koro the project ADPs magumuloso gi is aligned to pesa momiyo gi the 8 billion gi. Manyiso ni projects mag county ok nyal chung nikech pesa to nitie. Ginyalo chung nikech be ginyalo chung nikech samoro yudo ka pesa ni olor financial year to poko ochiwe te. Ok chiwe seche moko yudo ka kata ok ochiwe te to nyaka gibi chiw gowi modong'. E gimo miya wacho ni nyaka obed te. Koro yudo ka seche moko leoga. Yudo ka samoro mar January biro in April.
samoro in April no chul mar dweche ariyo, January and February, ten mag March gi April pok ochul. Koro en disbursement ni en monthly, lakini seche moko leo nikech embo determine otegemea kaka sirikal mamalo choko pesa ni. Koro ok ni kaka wache no biro dwe ka dwe no biro. Mane miyo ka seche moko ido ka government kaka sani ngeni pok ochako biro nikech number one, bank budget osebedo approved ga assembly, nitie process, due processes ma nyaka tim mabe delay kang'eny anya to kaw dweche adi? Adek nikech nyaka ne kadh budget sani koro warie September to pok or ne counties pesa nikech number one o kata shida ma national government number one, bank assembly osekadho budget to counties nyaka ter budget ma assembly karone gine controller of budget. Nitie office moro ni controller, office of control of budget. Teni office of control of budget be nyaka ngi budget ni. Ni be en aligned to chike mag Kenya. To be olose kaka idware. To be nitie conditions moko kaka fiscal responsibility principle. Teni nitie gik moket ma nyaka bed ater kaka 30% ma nyisi ni maendeleo nyaka bed 30% development. Gicheko ni pesa michulo jotich ulikonego beni kadho 35%. Mago gicheko. Mabe osetamo counties mang'eny nikech jo counties mang'eny no inherit jotich mag local authorities ka. Koro miyo gi balancing that 35% osebedo problem. But mago gik ma control of budget be cheko. Koro yudo kaka sani ni seneno gazette kondik ni 26 counties budget gi obedo rejected gi control of budget. Yes, assembly to nokadho gi, but control of budget or reject nikech yudo ka nitie documents moko ma nego bende gi support go budget gi no pogi oro. Nitie gik moko kaka ma wacho ni percentages ma ng'ise gi ok gi meet those requirement. Tineni koro controller reject niso gini nyaka ukungu kore. I'm very happy nikech Kisumu is not part of the 26 mago bende rejected. One marwa no se puodhi ma wari rita national treasury mondo yaonwa if miss mondo wachak tiyo gi pesa ang'eyo ni national government within the next 2 weeks from now gibro chako oro ni counties pesa. Yes. Pesa ma national government enchalo nyako ma bende koro isero yiona mondo penj ni to kaka Kisumu county ginang'o gin mabende seche moko unyalo timo kata ma counties onego bende timo mondo miyo pesa ma bende the national treasury chamiyo gi udude gi apart from population gi consider ng'o mondo miyo ulomb kata sirikal mamalo nyalo ne county ni seche moko odhi maber gi weche mag omenda we wamed ne gimo matin. Gimoro ela no dwaro kaka for example one Kisumu ka onego bed ni wa tap some of the opportunities gi resources ma wan go. Mokwongo wan gi Lake Victoria. Ka wanyalo prove na national government ni Lake Victoria ni can really spur economic growth. Teneni onyalo konyo maendeleo ma Kisumu to gi support mabe ineno ka timore Kisumu ka ineno ka president nobiro odwa gero the surveillance mar port kacha boats moko bi ineno ka sani wase kelo for security reasons mag activities mag nam. Ineno ka kinde the other time mane president Uhuru Kenyatta nitie ineno ka ne onochiro shipyard kendo meli gero Kisumu ka. Koro luore gi kaka umbe sirikal mano koro ing'eni extra mano pogore gi that allocation ma mochuno ni nyaka gior ma koro kaka lombo extra kata kidhi Homabay ineno kaka gik masani timore Homabay. Moko yes, moko inya bedo ni uongo opportunity moko bear politically some political reasons nikech koro alignment nyalo miyo maendeleo be chak timo kamoro. Koro mago be nitie sirikal mamalo dwaro ni umbu bedo gi conducive environment nyaka umbu tem nyiso gini umbu nyalo chako something for them to come in to help you like sani gidwa gero gimiluongo ni industrial park. They are enticed nikech maybe there's availability of land. Tenere nitie low midwa gero industrial park. Industrial park ni kogete en kuma industries bro bete maji yude tich. Koro mage gik ma gimbe ging'iyo ni be un gi low mo kodwa gero gimoro be wabro yudo low migere. Ero kamano maduong' ahinya CPA Elvis Odhiambo Otieno ama bende en kacha director mar budget Kisumu County ma bende mago gondo mbaka nyukora mgejwang kalore kachiel kod weche ma bende mago menda aponi in kande nyukora mgejwang kende winjo maber kabisa ponono ni kacha gi penjo mora mora mai sama bende koro nyalo cholo penjo mari nyukora mgejwang kata mana bende paro mora mora ma bende de gombe penjo CPA Elvis inyalo orno otemagi Facebook page wago ma Chunyo Nagi TV, TikTok Chunyo Nagi TV, YouTube Chunyo Nagi TV. Wadhi weche mago wala matin kang wadu
waduogo to wadhi chaka kendo wadhi go mbaka kachiel kod CPA to nyiso ni to sani series ma Kisumu to chalo nade kotenore kachiel kod weche mago mando korongo jwang kang waduogo kendo telo no mar ariyo wadhi chako kachiel kod somo ote mari. Hi guys, aniluongo ni Dr. Zipio Okoth, jasigana, award winning storyteller. To tarik 8 dwe mar 11 abro bedo gi show miluongo ni Beauty Beyond Bra Series. Koro mano wabro time Kenya National Library Services. Akwayi ni mondo ichop kanyo kik ideki. Ka in gi nyalo donje Facebook kacha chande kata Instagram iranga Zipio Okoth, ibro no gik maketo kanyo ero mondo imor godo chunyi. Wabro keto ni gimoro amora about that show. Welcome to Johannes College of Medical and Health Sciences, where we nurture your dreams with skill and purpose. Join a community driven by excellence and compassion. Explore certified nursing assistant, caregiving, perioperative theater technology, nutrition, health records, medical social work, public health, mortuary science, medical catering, and more. And now, introducing German language classes for those interested in the Ausbildung program. Guided by passionate trainers, start your journey to a rewarding healthcare career. We are located in Kisumu, opposite Kenya Breweries Limited. Call us on 0739 216 209 or 0727 829 793. Visit us on www.johannesmedicalcollege.ac.ke. Johannes College, empowering health, enriching lives. Aniluongo ni Dr. Zipio Okoth, ma iluongo ni Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Stay tuned. Machiegni kendo nyakoram gajwang kamoro mara mitira ka thulu makende marwa ketelo no mar ariyo kama bende wagomba ka kachiel kod CPA Elvis Odhiambo mabende en kacha director mar budget Kisumu County nyakoram gajwang opota cheno enan Steve James Odhiambo na wachone kod kacha telo no mar ariyo to adhi ka kachiel kod somo ote mag nyakoram gajwang ponono ni kacha to isebedo kiwinjo cheno machalo kod kamandie agonero kamano maduong' anya kendo poda medo mana kwayo pachi nikech wan kande kachiel kod jatelo mae sama bende koro inyalo penjo gino ma gomboga mondi penji mondi ng'e mathoth mai saunwa ote magi e Facebook page magwa Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, YouTube Chuny Onagi TV, kwan live kacha bende YouTube page mar Chuny Onagi TV YouTube page nyakoram gajwang. Wan kande kachiel kod James Olo Makotieno wacho ni very insightful. James Olo Makotieno wacho ni very insightful. Kato wan gi Batel Stony wacho ni ere gik ma Kisumu osetimo. Mano gimo penjo kacha. Kato wan gi Dickens Otieno wacho ni jatelo wawinjo pachi our director. Mano Dickens Otieno. Kato wan kacha gi Daktari Omolo Kennedy, mano daktari ma elongo ni public health officer ma Homa Bay. Bende nie chenro nimbe wacho no winjo twak kacha maber kabisa. Mage ute mabende wan godo kandie pod wadhi mana mbele kacha Dickens Batel Otieno mana wacho ni gik ma ka Kisumu osetimo. Nyalo dwoke mana matin to adhi Kisumu osetimo gik mang'eny nani koro gik moko kuo ing'eni gik maendeleo gik moko kuo nyaka ikaw time ni mi non wan gi office manyalo konyo jopiny ka gidwa nono weche mag timore e county. Wan gi office miluongo ni Office of the Director of Public Affairs and under governance. Office no nigi resourceful information manyalo guide county government ma Kisumu since 2013 up to now
nitie gik mosetimo mang'eny ma oganda nyalo neno, kata ka chako gik mwanyalo neno machiegni, lokruok mane Kisumu, City of Kisumu kende. Ing'e ni kichako gedo tichako gi kuma ing'eyo ni welo bire, nikech welo be mamedowa maendeleo. Seche ma gibiro gibedo ka ginindo tendewa, gichamo rejwa, kelonwa pesa. Koro emomiyo governor no prioritize on Kisumu, but gik mang'eny osetim, towns oseyaw, yore iloso, osiptende nitie mosebedo enhanced, maternity oselosi, theatres osekete osiptende, floodlights kata kidhi sani markets mang'eny oger, nitie floodlights. Koro mago to some few, but ka odwa ng'e matut to kata an onyalo lima ofisa mondo watwa kode amiye yie na japinyo limi office yie na japinyo limi office mondo watwa kode ang'ise gima Kisumu County osetimo. But Elstone hapa ni winjo kanyo maber kabisa. Ewa chako kacha ka bende gima bende dagom penji kacha ne wacho ni uloso budget kaluwore gi pesa ma bende usefwenyo ni the national government kata sirikal mamalo dhi miyo. And then ka bende wan kaka jalos budget nitiere gik ma bende koro uloso ga mar geng'o ponono ni wan kacha gi iwacho ni emergencies. Salary kodeko mano emergency. Mano kene emergency. Mano kene emergency. Wapni wachule dwe ka dwe onego beni bede ga gi keno moro ma ka moro leo to keno ni chenya dhi gwele chwali, but ok ber ka leo makata ang'eyo ni sano selo matin, but iloso wachno juma ni kata juma manyien yedhi maber. Kaka county budget ma bende koro loso budget. And then I think one gik ma bende seche moko county onongo bende consider kapok otero projects oko gin county staffs. Manyiso ni onengo beni mondo miyo kata mende tich otire maber kabisa. En ni staff ma county onengo beni welfare mare okaw maber kabisa. Nikech ing'e ni koko kawe ka counties seche moko gi complain yimanie ground. Elvis dog ywak. Ok chulwa. Koro ido ka ng'ato wacho ni pok ochule kata bang' dweche adek, moko bang' dweche auchiel, to ng'ani chulo rent, ng'ani timo gimoro amora, to biro tich kandi to nyithindo dhi skul. Ng'ani ok cham asoya ka. Kanyo tiwacho ni but gima do temo wacho, nitie gimomiyo osara leoga. Osara mar county apani bang' kinde mang'eny pok odeko. But gimomiyo osara leoga, mostly osara mar dwe mar abiriyo ma leoga. Dwe mar abiriyo leo nikech sechego yudo ka budget onge, pod weche mag budget iloso. Yes, no se kadhi assembly, lakini pok control approve, koro ok nyal, nikech onge gima inyalo tim ka onge budget. Sirkal ok nyal chulo anything ka onge budget ma guide ni kae mobedo charged. Koro sanie osara moleo, momiyo osara oleo mo kata en Kisumu kende, oleo across nikech and transition from one financial year to the other. Tiende ni wawuok e financial year cha norumo ma budget en waloro. Koro mwachako manyien, wan gi budget manyien manyaka watiek processes te, manyaka control of budget o approve ma orwake FMIS ma team procurement plan koko nyalo tiyo. Koro sani osara noleo nikech budget pok obedo ready, but for Kisumu County I want to say ni koro en ready nikech a control of budget no se approve marwa ma wan watimo mana processes mag chulo weche mag osara go. Koro osara leoga mana nikech reason mokwongo en wach budget no. But king'iyo malong'o Kisumu kaendi, those are the dweche mosekalo go osara ok leoga. Madwe mabiro no leo man nikech budget pok no bedo ready, which is now ready ma ibro chule. Manyiso ni sama osaro leo kata dwe mar abiriyo to salary ok ochul, nitiere manyiso ni county projects bende chung. Onge gimoro amora madhi mbele, onge gima ichulo nikech onge gima inya chul ka onge. Projects bo chung te. Projects manya dhi mbele gin projects mag condition mang'isi kata partners ka. Kech ido ka samoro nitie pesa moro ma pone ni account, koro contractor pod nya dhi mbele nikech mano eno iluongo ni roll over. But gik mokete budget manyien gi nyaka girit budget machak tich eka chudo moro amora nya bet. Sani onge gimoro amora machulo. Nyaka budget rwake IFMIS system. IFMIS system en Integrated Financial Management System ma sirkal noloso matayo weche mag koro watiyo gi IT. System kanye ma gik moko ikete kok inyalo chul. Manyiso ni
To weche mag nitie bende jok mabende koro ywak, especially service provider kaachiel kod bende let's say like contractors ma bende obedo contracted the county level, ma bende dago mondo milerna ni to ere kaka a contractor nyalo ywak ne pok ochule kata for a period of 1-2 years. Mago gin gimiluongo waketo gi category miluongo ni pending bills, tiende ni gope ma pok ochul. Gin like kaka for example, luwore gi mana pesa be kaka nang'ise niya, waloso budget to samoro be moloso sana gima wadhiega marach to en mwachoko kiwangi nikech warnywandogi koka wakesha ni wapogo pesa mar maendeleo ang'o. Koro iyudo ka nitie contractors ma iyudo ni nitiyo to igorumo kapok ochuli kaka koro last financial year. Nitie joma nomi tije manotieko tich maber, but seche manidwa chudi ne iyudo ka girgi ochopo ndio to ok nochul nikech samoro nitie bills moko machon manichako. Koro iyudo ka gin pending bill ma pok ochul. Koro wa budget for them. Seche mwaloso budget manyien nyaka waket pesa mar pending bill. CPL fees ina moda pinjane. Inyisa kacha sama nwachako ni sama uloso budget kaluwore gi pesa mabendo miu. Mwadhi yudo. Which I tend to believe ni sama contractor usoe budget cha. Tende ni unyiso contractor mondo beauty kaluwore gi the budget manitiere. Manyiso ni ka contractor na isotiyo to and it's a surety nyako yudo pesa. To ire kaka kendo koro biro makoro pesa ne nitiere to obeda pending bill. Ikoro gimomiyo obedo pending bill. Kiwe pesa mong'ere kende mong'ere man wang'eyo ni nyaka bi en ang'isi niluongo ni equitable share. Moro ma aye national government. Share mar national government mabire counties. En guaranteed. To mwachoko kagi, samoro wachoko nwadwa collect 3 billion, ne wasekete budget mabe waseketo ni wadhi tiyo kod 3 billion no. To kare ok wachoke te, samoro wachoko kata 2 kende. Teni 1 ok wayudo. Mangizo ni gik mwatimo. Koro michoko within the county level. Michoko within the county level. Tiende ni out of 3 billion ma wang'en wadhi choko, wachoko 2 billion kende. To seche mwaloso budget, ing'eni kwa loso budget, to en budget ma already ng'ato ng'eni en budget ma obro miyo ji tich, ng'ech tich ok meni miiti chuli sano. Imiiti mi award dong. Tieko tich kokibro chuli. Samoro mi tich ngech yes budget ne magaidi, budget ok ng'i kata ni pesa no entie already, wang'iyo ni ibro choke, iwinjo. Koro iyudo ka wami tich to at the end of the day ok wachoko pesa te. Mangiso ni pesa ma wayudo ok nyalo mo chulo nyaka tije moko mutimo ka. Nikech ma from national government cha ok rom, nikech kado mi example jo tich ma Kisumu County kende pesa ka osach gilao mana gimoro ka 5 billion. Koro kigole 8 ma onde ni serikal mamalo chiwo cha. Dongero pesa Kenya lo wacho serikal miu pesa di. 8 ko yeni wacho 8 no mangisi no 8 billion. To staffs kendo se kao 5 billion. 5 billion kata 5.5. 2.5 poke chulo wiji mag health gi insurance winjo. Poke chulo sitima madwa ta county mzima, poke chulo gik mang'eny malich. Koro pesa ni ok di chul kode maendeleo development machake chul kata kod gik mo nyaka tim ke chingeni nyaka yedhe nyaka nyiew osiptende mago gin ne maendeleo. Ya nyaka office nyaka bedgi weche mag errands kaka ko welo biro nya rwaki ka idwa dhi kata rie project nyaka go fuel ni gari. Koro 2.5 madongo ni koro inena ka en otin ma kata wonde ni koro nwa wamedo gi maromo chokocha. Ni koro wamedo koro chopo 10 billion. To podi yudo ka okrom development marom oandemni. Koro yudo ka seche moko chopo ka ng'ato osetiyo adier, ji osetiyo to pesa ko yudore manyalo chulo pending, manyalo chulo gik mag timo ka. Ema mago makelo pending bill. Nikech gima waparo ni wadhi choko ok wachoko. Koro omiyo jo thurwa bo onego konyo e wach mag choko revenue. Onego bende gimbe ging'iyo ni seche mag choko revenue eka gimbe kata ko migi tich to ibro chulgi in time. Manyiso ni king'yo Kisumu, otekuma Kisumu koro choko gomenda kaachiel kod omenda manitiere gi gupe mabende seche moko Kisumu ni godo. Kisumu ni kanye? Is it at equilibrium? Yeah, we are at equilibrium. Ok dianga wach ni wan marach. Kendo wan gi mipango maber mar tieko chulo pending bill go.
bang' higa kamayo kata higni 2 moko mabiro Kisumu biro bedo ni weche mag gope go gitieko nikech sirikal oseloso mipango magiwa dhi timogo chulo wechego, but ok diang' wawach ni wan e status marach nikech de wan e status marach de kata controller do reject budget mo wan gono. Yeah. Kaka jalonyo weche mag budget, wastages i-manage nade Kisumu County mondo miyo uneni at least omenda moko nango bene dhi kare ochok maber kaka achiel kuom mikakati mabende uketo mar neno ni wastages o minimize. Koro mano to koro itimo gi miluongo ni okay, wastages wan gi gimiluongo ni AIs, authority to incur, mabedo issued on a periodic basis, say quarterly. Tiende ni wang'iyo gik mwan go to gi pesa mwadhi yudo to wawacho ni dwe ni wadhi yudo pesa makama, koro department ino yieni mana mar process gik moko to this level mondo kik wabed ni watimo gik mang'eny, wa process gik mang'eny ma moko kwa nyal. Then seche moko be wabedo ga gi time ma wandiko circulars, memos, wa advise the county government, especially the county treasury through the CCM finance, or advise the county government, that is the county government ngamotelo and county secretary, ni ber kwa ngiso ji ni koro travels wa limit, there is not foreign travel kech pesa watin, koro wangado ni onge ngadhi travel madhi oko mar Kenya. Seche moko bo wacho ni meeting expenses gi ni koro wado ni keni nyaki dhi bed gi meeting hotel go, mago bwa wangado ni koro meetings te watimi offices kata boardroom magwa. Mage yore mwatemo gado gine ngado godo wastages. Then waketo ni nitie gik moko ma kedwa tim to nyaka county treasury approve, department ok nya approve. Nitie gik moko ma kedwa timo to nyaka ikel ne minister mar finance ma county ema go koke ni oyieni mondo tim. Mage yore mwageng'o godo wastages. Yeah. Ka koro kwatimo analysis kata kwa analyze the ADPs ma last year gi sani kech koro sani wasesoloso chako loso budget ma next year. Ni ane the ADPs ma bende nwa loso this year. Atama lo maromo nade ma seche moko sa achieve. Mano report mabe en gi report mabedo ga made public modhi biro, but ka ng'iyo maendeleo magwa we have done so, we are fairly okay, we are above average. That is how I can comment. Wasengo kiwango mar nus cha. My pending bills ma ungodo higacha Nwachulo. Uchulo. Sani onge goi mora mora. Gope nitie gope. Gope oknyaru gope nitie. Koro ni wachoche mag maendeleo. Koro sani wadhi loso report ma review. Project gik madhi nono kaka nwatiyo last year. Mare sani dwe mar 9 kaendi kapok orumo, ubro winjo kwatimo nyaka public participation. A review report. A report yani gik mano onego watim. Then watimogi. Mwabeo chakwa biro jopini ne wakano wacho ne onego bene wakunyo pi to nok wakunye nikech kama kata pi dongo ne kan wakunyo dong nus to nok watieke nikech achiel ariyo adek. Contractor maybe noringo, maybe contractor no yudo luande ye kanyo ma otame tieko tich ka ndara wabiro ngise ni nikech nitie projects moko ma waluongo ni flagship projects, gin projects ma dongo ma nyalo kawo more than one financial year. Koro yudo ka no plan kaka for example manwagero cancer center Russia, idoka it was a multi-million project. Koro idoka iga ka iga wa allocate ne percentages. Kwa wakati ni kana en project mono ka 100 million wacho ni igani wachake ge 20. Koro seche mwapo timo review wabro ngine 20 ni be chopo percentage ma reasonable mono be ni 20 ni no nego chopi. Koro wabiri public participation jo piny be wacho ni gini kata jo department ndiko ni en 10% kata 20% done. Gini pokato chaki. Mago wayodoka samoro department ondiko ni project is 80% completed kata 100% completed to kidhi tidoka samoro gine notimo mana gine floor kende iluongo na foundation miolo gacha slab kata seche gimi wacho no bende adier ido ka bende jopiny bende ywak ni seche moko pesa mogol gi tich mitimo tin. Ya seche moko be contractors omi contractor ma onge capacity magngeni seche ma ng'ato biro iri ni dwaro tich to ok ding'eye. Obro wondre onya kata fake books of accounts ni en gi pesa ngo. To ka kore miye tich to yudo ka okotim kore momiyo ka sheria dwaro ga ni kapok imiyo ng'ato completion certificate tinono ni botimo tija kaka ne BQ wacho. Koro mago be wan gi jok engineers gi
quality people who are actually monitoring such kind of situations. Kawatieko nikech nyisa japiny ni to budget mabende koro waloso ni ang'o maber kabisa mabende koro bire mabende koro keto IDPs ma next year. Budget ma next year. Budget ma next year nitie gik mabeyo migawo mopogore. Iso mana adek kende ma udwa pogo ja Kisumu. Adek mabeyo mwarito. Adek maber ma waneno kwadhi timo en yore weche mag ndara. Weche mag ndara osebedo problem. Gima wang'e maber ni ndara gini one county waloso mana mostly waloso ndara mag migole maramgi. Mag tamak ka yudo kak mondo mi walosi maybe kaka ne wan gi tamak ma county loso ma be is almost finished. Ma wang ni tieke ma namba Kapiyo to Asat Beach. Man is a flagship project. Idwa no tieke mondo bed lam ma connect mainland gi joma go ale tie nam kuchocho. Kiduge health ka wang'io this we call them sub-county hospitals or referral hospitals. This sub-county wadwa ni wakisha ni this state-of-the-art facilities, equipment. Teni wasegero maternity in Papunditi, Chulaimbo, Gate Hospital. Koro wadwa ni wafanish gi with modern equipment mondo gichak tiyo gichak konyo jopiny. Then wadwa tieko mondo cancer center chak bedo operational kind. Though Russia to sani osedhi, sani our main focus do bedo Kisumu County Referral Hospital. Mwa wadwa timo major infrastructural changes in Kisumu County Referral. In water sector, there are so many water projects my the team county ka. Kwa donjo county kaka koro Kisumu city of Kisumu. Wadwa deal gi mambo leo slaughter cha mondo bed ni capacity maro yao. Wadwa timo so many things ma hapa ni budget kidhia website mar Kisumu County tibiro yudo the budget document and ki yao department tibiro neno listed projects ma Kisumu County dwa timo. Erokamano CPLV hapa ni the right person monanga penyi gini osechando ga japiny ngeni wan wafwambo. To samoyudi kama twakelo ne gima japiny wacho. Tedu okay. Penjo rega ni to mokuongo giwacho ni to kar ire projects ma county government of Kisumu timo nikech ng'eny mana gi the national projects. Koro pognwa ni to national projects gin mage to county projects ni mage ponono nitie gima chalo kamano. National projects national projects mang'eny man Kisumu ka kaluwore gi sani taneno ka gin ma support wach blue economy. Yeah, teneni wadwa ni watigi nam wani mano pesa mok donje Gucci. Mano pesa ya direct. Nitiyo kode miye jo ino kimule kata. Ano kimule okochopka. En gitiyo kode direct kocha. Yes. Koro mano en achiel kuom project ma national government kaka koro sani gikawo Russia. Pesa te koro akocha. Gine magi chulo nyaka jotich, gine magi biro gero, sani gibiro gero gik modong monego ger kanyo gisen laji neno ka ginyiewo nyaka these ambulances osekel manyien. There are so many changes more expect national government dhi konyowago. County government tijewa mang'eny mwasetimo to en upgrade of the city muneno. Then opening of access roads watimo. Kidok kata weche mag tuke we support games. Kuidok kuonde mag tourism wadwa gero iluongo kacha nango Hippo Point. Wadwa no bed kamoro amphitheater kaka mabecha. Wadwa lose mondo bed kamoro ma ji nya ywe maber ka winjo breeze mar nam. Wadwa loso weche mang'eny weche mag kata weche mag rech wadwa medo loso those beach fronts mondo mi wabed gi kuma at least ji nyalo yweye ka neno nam. Yo moro be nitie ma partnership gi national government ni onego be ni loso yo mar ingetie nam ka dhi nyaka past Dunga Beach kuchocho. Koro ji nyalo operate tie nam losne gi kuonde cabros ma gi wuothe maber.
So we expect a lot of goodies. Beduru gi geno mang'eny kuwuok kuom county government of Kisumu. Apart from the national government gi county government ma Kisumu, the donor fund konyo maromo nade? Donor fund mostly kaka nasewacho ni World Bank konyo this slum upgrading. Apart from the World Bank ma un godo ma bende siru Kisumu mutegno. Yeah. Ok ng'eny tinde donors go betinde ok ng'eny kaka wan gi mostly gi support health and health, water and of course agriculture. Yeah. Gichiwo kothe, gichiwo jamni mipidho gi programs magi moko. Yeah. To joket mwandu ma Kisumu joket mwandu ma Kisumu bet wawacho ni tiyo maber kendo gimbe gikonyowa. In fact iyudo ga kuonde ma gikete mwandu maber to koro miyo koro wambe koro pesa monego watigo yore kuonde ma gilosogo koro watiyo go yore mamoko mambe konyo jopiny. Yes. Ko kamano dong ng'anyo koram gajwam kuom kete mane chunyo na GTV kandi nikech sana no kamedusa mara nyisa ni waseka okacha sama thuth kabisa kapok watiku ang'ene to bende wan kacha gi nyakoram gajwang simo kambe omedo ote mare kandie wan ka giluongo ni Okumukezi wacho ni ane chenro chopo na makare kantie sakwa wendo dede waka chwalbadi mos nara tegono wacho na mosi ka mos kuom Okumukezi. Thank you. En wacho ni en sakwa wendo dede. Gato wan gi Stella Rating. Wacho ni proud of you masa. Thank you so much Stella Rating. Ko kamano taka otul makende magoniro kamano maduong' ahinya. Kapok watieko CPA. Yes. Ingine jalunya kapakre. CPA very important. CPLVs akautul makende mondo miyo iwuona gi japiny ponono nin kacha gi wachni mogik mabende koro di nyis japiny kaka CPLVs kachel ko motenore kachel kod weche mag county ma diponi igombo mondo miyo japiny owinj. Okay. Erokamano ahinya jowinjo magwan mokwongo dawach mana jiwo ni waendelee uru tiyo kanyakla mar mondo mi wager Kisumu. Sirikal en mar jopiny, sirikal ok en mar jomoko kaka jomoko paro ni. Seche mineno ka nitie weche manya bedo ni ok dhi maber to nitie kuonde monego be ni tere unyandiko memorandum. Undiko memorandum maru kaka if you have an association to uneno ka nitie wach malalamishi ma un gi ywagruok moro oyienu mar ndiko memorandum as an association or in kaka wuon mar mondo mi ikele county assembly, office of the clerk and county secretary's office in the executive mondo wachi ni owinjire. Koro watemuru mondo mi kik waleng kuneno ka weche uneno koko dhi maber. Biuru jotwagi, nitie jomose timo kamano mabe wase twago maber makunde manege ineno ka nitie weche ma ok dhi maber oselosi. Koro wabeda gi chuny mar konyruok. Then wabro kaka county government wabro medo dwaro other partners like civic societies mondo wamed timo civic education ne jopiny. Ke jopiny onego bed ni ng'eyo ni sirikal timango isama owinjore. Koro civic education no mago gik ma watimo ga, lakini wabro dhi go mbele ikawa partner gi these community organizations gi kata NGOs mondo jopiny obed opuonj gik matimore e sirikal. Kokamano to adwa wacho ni amor kendo beduru kung'eyo ni Kisumu County nigi gik mang'eny ma dhi loko ngimawa. Ne wase temo kuwa concentrate town, a city of Kisumu. Sani wase yao urban centers like the Maseno, Katito, Moroni and Kombewa. Those urban centers the lost kendo gise qualify, some of them was qualify gi donor partners, donor funds. Madwa biro gero gi kaka Ahero nitie gi program ma idhi los Ahero ma lost drainage, kill lights, ma lost everything, tarmacking of the roads, water system. Within 1 year or two, Ahero bro bedo like city, but wabro chak watimoni other towns mondo mi wager. Weche mag pur bok wadwa weyo nikech kata king'iyo gross county product ma Kisumu, GCP, wayudo ni pur no ema medo jo emomiyo e gima watimo mang'eny. Kaluwore gi weche mag puro mag niang' gi mag rice gi pur mamoko matindo tindo ma jowa puro. Koro pur no biwa medu mako motegno nikech en ema otele ekonomi marwa ma Kisumu.
en mo contribute 16% of Kisumu County economy, other than the trade and industry. Nikech Kisumu ingeni is a hub for transport in East Africa. Koro mano be miyowa kaka mo mineno igole nam kitero kuchocho, osuru moko mwayudo kuonde go grow our economy, others like manufacturing and the rest. Koro watemuru atema mondo mi watiuru matek kaka jo Kisumu mondo mi our GCP omed idho malo. Erokamano. Erokamano maduong' ahinya CPA Elvis kuom chenro maber kabisa, amor kabisa kuom chopo ka ndie wuoge japiny ageni, koro japiny bende owinjo kanyo maber kabisa. Kokamano to erokamano maduong' ahinya kuom in janeno mara mokete mana chuny Nagi TV ka ndie chakre wachake nyaka koda gi sani. Erokamano duong' ahinya kuom kawo thuolo makende kuom ote mabende ioronwa kanyo koro mga jwang'e. Erokamano duong' ahinya kendo pod wamada mana goni erokamano kuom kete e chuny Nagi TV ka ndie pile ka pile. Ka bende agoro kamano ne japicha mara Mumo kaachiel koda Fellow, to wan bende kande gi Medusa mara mabende tiyo matek maneno ni chenro ne chopo ni kamora mora mantiere kawuok e studios maga chuny Nagi TV adundo jaluo Nelson Mandela Okore. Kama ni tai chenro ni enan Steve James nyakwa nyoro nyuwano rom kanyo kang'oromo kacho kendo sapagario modhiambo uritu masani nyaka ang'orom kendo kanyo. CPA erokamano. Erokamano. Amor. Sawa.